nyisiga ni idhi ir japuonj manyako. Dhi nyise ni japuonj ni tima kama kama to an ok adwar. Koro kisedhi nyiso japuonj manyako kamano, en modhi elewa situation. Kendo en modhi tero wachno mbele. Ing'eni en kotero wachno mbele ti idhi ne kaka idhi solve gino. Koro mano gima nyalo wacho. Gitude tura kod jopuonje wetegi machiegni kodgi. Manyiri. Rem tiere yo sirkal koso ten sikunde manyamiyo gik ma kamagi pod nyayore kendo wang'eyo maber ni jok ma graduate ka wuok gi gino ma Oduor Veronica kani Mombasa owacho kaka ni gin sexually transmitted grades. Gin grades maluwore ni inindo gi japuonj moro, japuonj ero miyi gik mopogore opogore mantiere ka ma gik matimore e mbalariany tigolo jogo ma ok nigi lony makare mondo mi gitele migepe mopogore opogore. Gima nyalo wacho ni Cleophas ni mana kaka mibadhi. Gini chalo mibadhi. Nikech otimore ga i tok tent. Ok en gimoro mitimo yanga ni wuok oko watime rudi nene. En gimitimo ka ji ok ong'e, en gimitimo mopondo. Koro bodies temo keti, telo moro amora moketi, apise temo keti mochung'ne kedo ne ratich jopuonjre. Thothne yudo ka onge gi teko cha. Entiere ndio, to onge gi teko. Kech sikunde ahinya mbalariany gintiere. Nasewacho ni kaka mbalariany ma Kenya ka ibro yudo movement moro ni campus me too. Koro gintiere ndio to ogionge ga teko cha. Idhi yudo kendo ni kidhie kaka mbalariany mamoi, idhi yudo kiwuotho kitemo wuotho e street kata kitemo wuotho, idhi yudo kuonde mondiki okenge minyakawo, steps mi follow. In any case ni right ni obeda otimore nade ode orochi koro ntiere gin steps malara par. Koro kitemo ng'iyo kini en gimoro mantiere to onge teko. Entiere to onge teko. Kare moi usebedo gi lony tiyo nyaka gi steps. Tiyo nyaka gi steps e bath ndara gik monego bed ni timo opogore opogore. Quinta ago